Kila boma iko na namba yake mama. Japuonj Caleb ok wan e mor nolos chokruok. Mwalimu Caleb, hatuko na furaha ya kwamba mkutano imetengenezwa. Wan ka mondo tiend jogi okel direction ne dalani. Ah, tuko hapa ili miguu ya hao watu ielekeze boma hili. Kang'iyo dalani to pod aneno kien mabor kaka dala mane onyuola. Ah, nikiangalia boma hili bado liko mbali ikifananishwa na boma lenye nilikuwa nimezaliwa. Nyocha jatich Nyasaye Ogalo oluonga e dalagi. E dalane. Mtumishi wa Mungu Ogalo alinialika katika boma lake. Amen. Amen. To jatich Nyasaye Ogalo owachona ni jaduong' Odiko intie sani iyalo Rongo ka kik iyie gini timre dok ka ok idonjo e dalana. Mtumishi Ogalo akaniambia Odiko, sasa unahubiri hapa Rongo, usikubali kurudi bila kuingia katika boma langu. Koro okinyi moro kosepuonjo to ogola okona ni wawa gachi donje gacha ka wadhi. Asubuhi baada ya yeye kufunza akaniambia, acha tu gari lako, ingia ndani ya gari langu tuende. Oting'a to tera e kanisa ne mogero. Akanibeba akanipeleka katika kanisa lake lenye anajenga. Owachona ni asayi wache weche moko ewi tado modong'ni. Akaniambia, nimekuomba hebu sema maneno mengine katika hii paa la kanisa lenye limebaki. Nikech kata in sani, kwa sababu hata wewe sasa nyocha imiya plan mar kanisa migero mar milion auchi, mar milion aboro. Ulinipatia plan ya kanisa lenye unajenga ya milioni 8. Wach weche moko nikech sembe ipimo gi nyamendo wuo kuom odni ayud gimoro manyalo chung' koda mamako na apil. Nena maneno mengine ili nipate kitu yenye tasimama nami. Olemba untie? Kar uber. Koro wadonjo ta awacho weche manyalo wacho. Tukaingia nikanena maneno ambayo ningenena. To ogocho nge tamako kuta moro kanyo. Akapiga magoti nikashika ukuta. Awacho weche moko manyalo kelo mabati mondo bi. Nikanena maneno mengine ya kuleta mabati ya kuje. Kata okel pesa midwaro kanyo. Ama yalete pesa zinazohitajika pale. E wira wan nopuonjwa, wan mineno wan joyalo ni onge jayalo machamo chiemb ng'ato ma ok ochulo. Sisi hakuna mhubiri mwenye anakula chakula cha mtu kula bila kulipa. Wan onge jayalo moro amora manyalo chamo chiemb ng'ato ma ok ochulo. Hakuna mhubiri yeyote mwenye anaweza akakula chakula cha mtu bila kulipa. Mae momiyo ka gino gik kod Elisha e od chi Shunem. Ndio maana Elisha alipofika katika nyumba ya binti wa Shunem, wacho ne Gehazi ni wasechiemo, ng'ani oserwakowa, ng'ani osetimo koro luonge mondo wachul. Akamwambia Gehazi, huyu mama amekwisha kutukaribisha, tumekula, sasa mwite ili tulipe. Mama, gimomiyo ineno ka wuoyo mos kama nyar pap en ni mondo mi achul nengo moseluokwago e odni. Mama, sababu gani naongea kwa upole hivi taratibu ni ya kwamba nilipe ile gharama yenye tumekaribishwa nayo katika nyumba hii. Awadok e kemba marwa kaka wan joma niluongo mondo bi okonyi godwar e dalani. Tulirudi katika makao yetu kama wenye uliwaita ili wakuje wakusaidie vita katika boma hili. Awamanyo namba mwadwa no weni godo rangani. Tulikuwa tunatafuta nambari ya kuacha lango lako. Mae momiyo gonyango sani achung'. Ndio maana katika asubuhi hii nimesimama. Gira sama nwabedo piny kaka joma noiluongo. Kwa sababu wakati tuliketi kama wenye uliwaita. Nwaparo weche monego kor ne dalani ka wang'iyo kaka dalani emomiyo jaduong' cha nomondo wuoyo gokinyi. Tulifikiria juu ya mambo ya kutabiria hili boma. Tukiangalia hili boma Ndio maana mzee aliongea asubuhi. Chieng' ma jaduong' Caleb oluongowa ne kanisa, wabiro dhi e kanisa. Siku yenye Caleb atatuita kwa ajili ya kanisa, tutaenda kanisani. We wamany nie kata mana simbni moko ariyo ka. Hebu tukutafutie hata nyumba za vijana wawili hapa. Mondo eka piny ruodhi ni bende onen e gweng' jogi. Ndipo ufalme wako uonekane katika kijiji hiki. Wan kod gimomiyo miere iywago. Kuna sababu yenye nafanya boma zinaliliwa. Amen. Amen. Gona amen. Sema amen. To kachopo e dala jatich Nyasaye, jatich Nyasaye Jeremia okona ni wadonje dala. Nilipoingia katika boma la mtumishi wa Mungu Yeremia, to gio koda e od wuode mogero mar permanent. Akanionyesha nyumba ya mwanawe anayojenga ya permanent. Kona ni jatich Nyasaye ma od wuodi. Akaniambia mtumishi wa Mungu, hii ni nyumba ya mwanao. Wuodi ni nyocha aolo gik moko kuomi aketo dalana kadongo. Huyu mwanao niliazima vitu nikaweka, nilimimina vitu nikaweka hapa zinakuwa. Wach weche manyalo kelo mabati mar wi odni mondo kijana ni be obed gi wi ot. Nena maneno ya kuleta vitu juu ya paa la hii nyumba ili huyo kijana kuwe na nyumba. Gima dwa nawach ni rieko nengo ni malo. Kile nataka ni kuambia ya kwamba hekima yake ilikuwa juu. Rieko nengo ni malo. Oh, hekima gharama yake iko juu. Amen. Amen. Gima wang' ne tam mondo ji kik winj piny ruoth kata wach ma in go monego ikonygo ji. Kile ambacho kitazuia ufalme ama neno lenye uko nalo la kusaidia watu. We achak gi kanyo ndike Muma Joklestia. Acha nianze hapo. Imeandikwa katika kitabu cha Mhubiri 9 9. En to ema we achak kode. Hapo ndio acha nianzie. Ayude ng'ama biro lokona gi muolo gi kwe ka ok othira ka jayalo, nikech mwalimu nigi ng'uono mar yalo. An be an gi ng'uono mar yalo, to ok adwa na yal, adwa na puonji. Nipate mwenye atanitafsiria kwa upole. Pole mwalimu, in bi ng'eyo kaka girwa ni idho. Koang' oidho, tichak ibi ikwany. Ipande juu, urudi tena uirogote hapo. Aseyudo ka yalo kodi mit ma. Nisajua kuhubiri na wewe ni tamu. Joma riek koro ade pap, joma riek mit. Wenye- Ong'e kaka gibiro girgi. Wenye- Weri gi joma nigi pancha te. Wenye busara wanajua venye wanasukuma, wachana wenye wako na pancha. Wan gi joma nigi pancha. Kuna wenye wako na pancha. Wich duong', wich nigi slow pancha. Kichwa ni kubwa lakini kuna slow pancha. Kanye kama opek ahinya. Hapo ndio kunayo mzito. Yaani ng'ato duong' to chunye molam, chunye onge kata dwaro gimoro manyalo gik kode neno Nyasaye. Mtu ni mkubwa lakini hana roho ya kufikia kwa Mungu. Amen. Amen. 9 10 koda 4. Kitabu cha Mhubiri. Kata 13. Wacho ni a London friend. 9:13. Aseneno bende rieko machalo kama. Aseneno rieko moko machal kama jothurwa. Nisaona bushara ambaye inafanana. Wacho gi kata ng'at Nyasaye. Amen. Yie nan mawuothi. Mimi ni mrushu yeye ndiye atembee. Idhi thung'a, idhi kelo ni at jam tang' na chak. An ing'e kaneno ng'ato batha tawe mane to nenga yal. Nikiona mwingine kando yangu. Mane ra jayalo. Natamani tu kuhubiri. To ka ng'ato wuotho kende to mano at least oneno ni en lonely. Akitembea peke yake anaona kama ako upweke. Koro ibiro fwenyo wach ni ibiro fwenyo ni wach ni koma e gima kare chando sando ga jogo. Utagundua utasema kumbe hii ndio inasumbua wao. Okay, wach no wacho niya. Biblia inasema machalo kama. Kamano. Naparo ni en rieko maduong'. To ne nitie ang'wen moro matin. ni jomo nitie gweng' moro matin. Oh, amen. Amen. Okoni gweng' moro nitie ma rieko to nitie. Kuna kitongoji ambaye kuna hekima. Dala nyalo bedo gi jorieko. Boma inaweza kuwa na watu wa busara. Gima wang' ne tam mondo gweng'no kik winj rieko ni nitie. Lakini nazuia ambaye kitongoji tisipate busara. Kata gima wang' ne tam mamiyo gima ni kanyo kik fweny. Hata kenye tazuia kenye iko hapo isigunduliwe. Nitie. Kunayo. Wadhi. Tuende. Nitie gweng' moro matin. Gweng'no tin kabisa. Kitongoji ni ndogo sana. Ni jomodakie nok. Jomodak kanyo be nok. Walioishi pale ni wachache. Mi ruoth maduong' nobirone. To ruoth moro maduong' nolime. Mfalme mkuu alimtembelea. Wira mana kaka seche moko ruoth olimo dalani. Singine mfalme ametembelea boma huu. Amen. Amina. Ah. Mogero ohinge e nyime. Ogero ohinga ne e nyime. Akajenga mnara mbele yake. To ng'ama riek ma jachan noyudore. Wan kod ng'ama riek to jachan. Kuna busara na ni maskini. Amen. Amina. Oriek to jachan. Yeye ni busara lakini ni maskini. Kanye kama pek wuok go kata e gweng'. Hata hapo ndio kuna uzito inatokelea hapa kitongojini. Inyalo bedo ng'ama duong' kendo inyalo bedo ng'ama igeno. Unaweza kuwa mtu mkubwa na ya kutumainiwa. Kata kamano, chano nyalo yudi. Hata hivyo umaskini unaweza kukupata. Chano ok en gima ng'ato chando kende. Umaskini sio mtu kukosa pekee. Wan kod chano mar chuny. Kuna umaskini ya roho. Ng'ato riek, ng'ato dala ne duong'. Mtu ako na hekima, boma yake ni kubwa. Adieri winjo ka ji wacho ni macha kutoka japuonj. Ukweli unasikia watu wanasema pale ni kwa mwalimu. To kata kamano chia mar ka japuonj no to ok gine. Lakini hakuna uzuri kwa huyu kwa mwalimu. Wabiro winjore. Tutaelewana. Maber kabisa gonyango sani. Vizuri vyema kwa asubuhi. Wira abiro nyisi gima biro gik kodi kama idwa dhiye. Nitakuonyesha pali utafika nawe pali utakwenda. Nyocha nyiso jaduong' ojijo ni sisi katusakuja hakuna kile tunajali. Nikech wadhi 24/12 mokwongo dweche gi to wadhi. Tumebanwa na kazi, hata hizi miezi tumebanwa na kazi. Ma ok dwabi e dalani mar ketho sa. Hatuwezi kuja kwa hii boma ya kuharibu muda. Onyango sani abiro ting'o ng'ato e goka kata en ng'ato achiel. Asubuhi nitabeba mtu kwa mgongo hata kama ni mtu mmoja. Jal mawacho ni chokruogni chal ka gima joma nitie gi one ok nen. Mwenye anasema kwa hii kongamano inakana kwamba wenye wako hawaoni. To pinyruoth ma dalawa en pinyruoth ma nawuoyogo ni ruoth onego iyomb koda. Na ufalme wa kwetu nilinena naye nikasema mfalme nafaa uepuke nami. Dak gi loch ok en gima yot. Kuishi na ushindi sio kitu ya rahisi. Ng'ama nigi loch wasike ng'eny. Mwenye kuna ushindi wa adui wake ni wengi. Mondo loch oduogi ma dalani ong'e e historia mar gweng' jo Nyakach. Ili ushindi ikue mpaka hii boma ijulikane kwa eneo ya Nyakach. Ok onego ng'ere ni dala jo Caleb gi ne nitie gi kanisa kende. Onego ng'ere kod pinyruoth kod gik madongo manitie. Haifai ijulikane kwamba hao wa Caleb wako na kanisa, inafaa ijulikane na mambo ya ufalme iliyopo ndani. Amen. Amina. Jolweny onego sira nikech gik mwapuonjo gi ok wapuonj gik mawendo, wapuonjo gik mamiyo ng'ato dongo. Kata ka ok igike to onego ichop igige. Wanajeshi inafaa uimishe nikihubiri kwa sababu yale unafundisha sio geni. Amen. Amina. Nikech wan kod gima nogoli chien. Kuna kitu ilikutoa nyuma. In e ng'wech ma kata in ibedo ka wasiki piemogo. Uko kwenye safari, hata ukiketi hapa unashindana na adui wako. To nitie Nyasaye ma norado kodi, to ka Nyasaye orado kod ng'ato to ok onego weye kaka norado kode. Kuna Mungu alikukuta, ukikutwa na Mungu haifai akuache jinsi alikupata. Nyasaye ok rad gi ng'ato to oweye pap ka ng'at mokia. Mungu hawezi kutana na mtu anamuacha kwenye uga kana kwamba mfahamu. Wan gi gima nyiso Amen. Amina. Muma wacho niya, Biblia inasema ni ka orado kod jal ma nonego wadgi, akikutana yule aliua mwenzie, to ket alama kuome, akaweka alama kwake. Omiye alama manyiso ni ng'ano to janek. Akaweka alama inaonyesha huyu muuaji. Alama no ok mar jogwenge, alama no mar Nyasaye. Alama sio kidongoji yao, alama ni ya Mungu. Kendo ni Nyasaye ok rad gi ng'ato to we ma ok oketo gimoro manyiso. Inamaanisha Mungu hawezi kuta mwingine na kumwacha bila kuweka alama. Nyasaye kata kodonjo e dala moro ma ji ocha. Mungu akiingia kwa boma ambayo watu To dharau, en gi hakika ni dhako no oikore mar wuotho kode. hakuna hakika kwa mama mke amejiandaa kutembelea. Adiera manitie ni kata dala no ofuwo. Ukweli yupo, hata kama boma imekuwa mjinga, Nyasaye nyalo tiyo gi ng'ama ofuwo ma kud wi joma riek. Mungu anaweza tumia wenye mjinga mpaka aibishi wenye wako na hekima. Amen. Amina. Nikech pinyruodh ni en pinyruodh dongo. Kwa sababu ufalme ni ya kuendelea. Ka ok idongo onge ng'ama biro ng'eyo ni ati in gi gimoro. Kama hujaendelea, hakuna mwenye atajua uko na kitu. Warruok gi ywagruok gi muodo lak mar jopur ong'eya noserumo. Uokofu ya kulia na kushega meno ishaisha. Ogalo ma landed friend wacho ni nwakono jolemo gi ni mondo kik gwedhwa kapok ogwedhgi. Koro sani gin ma osegwedhowa. Gidhi chandore moloyo nikech ng'ato biro dwari gi e dalane idich in kwe e yoreni. Oh, ni mtumishi wa Mungu alisema hawa haifai wahubirikiwa kama hatujabarikiwa sisi. Jalo ka jalo kosefwenyo mosechich ni jolemo ok oikore mar konye odwaro Nyasache to chako tiyo ne Nyasache mit Nyasache omako lwete. Awacho ni wach moriere tir niya jalo ni biro gombo mondo ochak oduog e lweti ok nine. Mhubiri akishagundua hawa watu hawajamsaidia na akajisaidia peke yake, mtatamani mhubiri na hutamwona. Jalo be ng'at ma kofwenyo ni ji ochayo to Nyasaye otimo ne ng'uono moro. Jalo oluoro gima iluongo ni achaya. Mhubiri akishagundua watu wanamdharau na Mungu akamfungulia njia, mhubiri ameogopa aibu. An awuoyo pinyruoth manoyuda chien to tera mbele. Naongea kuhusu mfalme alipata nyuma akanisongeza mbele. An ok awuoyo gima na ruodhno go ni ati noyuda kanago. Mimi siongei kwa kitu nilikutana nayo akanipata nikiwa naye. An an ninja. Mimi nilikuwa ninja. Chieng' mane awinjo kiwuoyo kuom Nyasaye matero ji mbele. Siku nilisikia wakiongea kuhusu Mungu wa kusongeza mtu mbele. Nyasaye ma ok we ji e pap. Mungu hawezi wacha mtu kwenye uwanja. Nachung' nikech Kisumu e kuma ne mama owuok e beyond repair. Nowuok ka dhier ole mo gik manofundo te nokwal modo odhi oda ochako dak kumoro kodhi kwecho. Ma Kisumu ndio nilikuwa Koduogo mama Oyugis ka. ametoka na mali akienda kuomba na kurudi Oyugis. To Kisumo kanyo ema nadoke. Hapo Kisumu ndio nilirejea. Nawuoyo gi Kisumu akono Kisumu ni chikna iti. Nikaongea na Kisumu nikamwambia unitege sikio. Onge town ka town maonge dhode. Hakuna miji ambayo haina milango lake. Kendo onge town ka town maonge ite. Kuna mijini ambayo hauna nyumba. Hata dala ni nigi ite. Hata kwako iko na masikio. In ema pok iwuoyo Wewe ndio utaongea miyiero gimidwaro. mpaka uchague kenye unahitaji. Wan e ndalo ma jok manonego rie lwetgi piny kawuono nyapo oyudo. Tuko wakati ambaye wenye walistahili kunyosha mkono leo zito imewapata. Muya mane ichako go ng'ama nomayi e muya yo. Ile pumzi ulianza nayo, nani alikunyang'anya? Irumo kiyoto kok irumo kapok igweno kata nyathi moro pok igweno jo. Jogi mayi muya to pod yot. Unaisha mapema, haujatoa hata kijana yako mbele na unanyang'anywa pumzi. Bende ma wantie gi Mama Mary kawuono opak Yesu. Amina. Waonge gi joma Daudi ka Jesse wuoyo kuomgi ka. Tuna wenye Daudi ka Jesse alizungumza kumwahusu. Wacho ni jopurwa Anasema wakwetu Bethlehem chunya gombo pi madalano. Bethlehem, moyo yangu tamani maji kwa huko. Shida ni en e lwet wasigu. Shida iko mkono wa adui wetu. Bende ayude jomoko manyalo chiwo ngimagi mondo owuog oko odhi okonya. Naweza toa wenye wanajitolea maisha yao watoke Kawuono wakunisaidia. ere jomioro. Leo watu wa kutumia. Ere joma nyalo oro. Wapi wenye tunaweza kuwatuma? Yeso ka ji ogik e yalo kama to ng'ato ka ng'ato pamo kore. Kila mtu tukifika kwa kuhubiri, kila mtu anapiga kifua. Be wan gi kiwango mar jok manyalo wito ngimagi yao ili ufalme wa Mungu usimame. Yeso wan gi jok ma koyudo chokruok kama to penjo ni jopiro an ok unen ka mit tiyo. Ama ukiona tu kuna wenye wakikuja kwa mkutano wanasema nyinyi hamuoni kama kipaji changu ya Joma kufanya. chokruok ema gibiro lande michegi. Wenye wamekuja kwa mkutano kutangaza kipaji. Nyoro jatich Nyasaye moro be nalo nondiko wach moro mane wanyiero go jijo Jana mtumishi wa Mungu Ben Alo aliandika neno tukacheka na mtumishi wa Jijo e Facebook. kwenye mtandao ya Facebook. Ni en bo owuoro odeyo masani. Yanashangaza Ng'ato nowar owar 2015 mtu ameokoka 2015 kochopo gi sani to en godeyo e ng'ute. saizi amepandishwa cheo, En bishop. yeye ni askofu. Koro gima chando Ben Alo en ni gin margi cha to higni 3 pod igo wuoche rangi ne joyal. Inasumbua mhubiri Ben, ile yao miaka 3 bado anapiga rangi kwa viatu na wahubiri. Wan e tieng' marach jaduong'. Tuko kuwa mtindo mbaya. Tieng' ma kombi mineno nyocha jogo mine mwadwaro. Kisasi ambayo ile kiti ulipewa ndio tunahitaji sasa. Kata in wuod omin ka girwaki to ng'e ni wabiro. Mtumishi ukivishwa tunakukujia. Ona amen. Sema amen. Ma tieng' ma wantie. Hii ndio kisasi tuko. Jal ma kogo tiende dichiel piny matek to miyo ing'e ni jayalo ma junior. Mhubiri junior yule mgeni. En ok oyal koneno. Yeye si hubiri kama ako macho. En ogo tiende piny matek Yeye miyo wang'. anachapa na anafunga macho. Obedo kor mine. Anakaa sana sana upande wa mama. Koro kapo ni gire no omulo dhako moro man go jijo, ja, ja. Bas, Sasa. wik manyien nyaka ukete program. Sasa hiyo kitu chake kigusa mwanamke ambaye ako na kasumba, wiki ujayo atawekwa kwenye program. Koro ng'e ni in mikelonwaga problem. Wewe uko na kasumba unatuletea shida. Ing'e nabede koma mar duong' tasika chich man bin ng'ato biro. Sasa nimekaa kwa kiti cha enzi lakini niko na wasiwasi. Je, mwingine anakuja? Wan e ndalo ma nyaka nyithindo mag chuny obalo gi jonyuol. Tuko kwa kizazi hata watoto wa kiroho wameenda kombo na wazazi. Awera gi kuro. Wache ni wache hapo. Kelna kuma winjo, kuma nyalo winjo. Uniletee pale na sasikie vizuri. My learned friend Omondi, Rafiki yangu kelna kuma so, nyalo ki. Omondi. Niletee pale na sasikia. Awera gi gima dhi ketho obwongo ni gi sani, to koka sal ka gima in koka ibiro e chokruoge. Wache kenye inaweza haribu ubongo yako, lakini ni kana kwamba ndio umekuja kwa mkutano. Koro wawuo kodi kama ifunde muya mari kod yie mari mondo iyud gimoro. Wacha niongee na wewe pale unasanya imani na pumzi ili upate kitu. Bidhi wayude jomoko manyalo rie lwetgi piny ni ok dhi ma ok otimore. Tunaweza pata wenye wananyorosha mkono wanasema haiwezi enda bila kutendeka. Jaduong' Kaleb, ing'e ni chokruogni wati an otieno kod iko kadwa na wuondi. An minena ni ang'ama ng'ama punctual malich. An minena ni ok adwa na wuondi. Be gimomiyo awuotho gi gacha. Ka wang' ineno anena pap otieno go agani pa. Tadok gi e gacha kama dhi ninde to ipenja. Ukiona kama uga wa usiku utatua, nitaingia kwa gari yangu pale pa kulala usiniulize. Nitatieko rago. Nimemaliza kongamano. Koro nie tekoni kod mama mar rito kod pinyruoth mane wakelo. Iko kwa nguvu yako na mama ya kulinda ufalme wa mbingu tulileta. Koro ka in be in be ni biro temo joyandi, Hata idhi lewo. wewe kama ulikuja kujaribu mahubiri utakwama. Ok nomakre. Haitashikana na Ma tielo mogik ma ywa, chak ywayo gima nyocha wuoye gi mama. Chak omo gik ma nyocha ugoye mbaka ka. Nikech wuon gik moko donjo. Obedo donjo. Hii ndio unakuta wewe pamoja na mama yale mlikuwa mnaanguzia. Mama, ni winjo kaka bishop owuoyo. Si ulisikia jinsi Bishop Oniwinjo kaka bishop wuoyo gokinyi. Ulisikia jinsi bishop Maka weche mag guro gima ne ng'ato dwaro. Ile ni maneno ya kuhimiza kenye mtu alikuwa anahitaji. Okay, sama awinjo kende. Ama mimi ndio nilisikia peke yangu. Amen. Amina. Koro ma gi nyithindi Sasa hii ni ya watoto yako gi jogi. na watu yako. Ratego biro. Kiongozi amekuja. Ma kama koro ne giduoge e paro miwach ni e weche ma Daudi ka Jesse wacho ni adiera pok aneno ng'at mo Ruoth Nyasaye oradogo mit oweyo ka kare ochako kethore. Hapa ndio unafaa useme sijaiona mwenye Mungu amemkuta na anamwacha kama pali pake kimeharibika. Nikech wan kod gima miyo ng'ato nyalo amua to wacho ni ruoth kata ka ji wacho ni ok dhi nyalore to nyaka nyalre na. Hapo ndio mtu anaweza amua, anasema mfalme, hata kama watu wanasema itawezekana, lakini kwangu itawezekana. Wan e paw got Moria kama ng'ato ka ng'ato nyalo timo gik ma chunye dwaro. Tuko kwenye uga wa Moria, kila mtu anaweza fanya vile roho yake inahitaji. Be wan e tweny kodi kama jogi ok dwa ni tweny. Tutatembea na wewe pale watu wataka kupanda, Be iniywa gima jogi ok ne kuomi. utaweza furuta kenye watu waoni kwako, Be iniyom gima jogi ok dwa ni iomni. unaweza leta kenye watu wataki ulete, Be inibede gima jogi ok dwa ni ibede. unaweza kaa kwa watu wataki ukae. Amina. Amina. Be inipenji. Utauliza Yesego. kwa sababu ni kutua. Uromo. Nyinyi mmetoshea, Wan wan gi wuoth mabor. bado tuko na safari. Wagweno gik manotamo jodala gweno. Tunatoa yale ilishinda watu wa boma kutoa. Joyal sani wang'gi te riek. Wahubiri macho yao iko kavu. Joma ne yalo ni gige gik madongo gin ema gigike sani. Wenye walikuwa nahubiria ufike kwa makubwa, hao ndio wanafikia. To ne gifwenyo ni jok machien gimiyo jogi to chayogi. Waligundua wanawapeana watu na wanawadharau tena baadaye. Yalo be ma ka chunye oamua mar omo gima notame omo mit omo mit biro kata wasike tek manade jayalo no muomo. Mhubiri akiamua kuchukua hii ilishindwa, hata kama wadui wako kazi, lakini ataleta. Be ung'eyo ga ni wan e pab alara. Tuko kwenye uga wa kung'ang'ana. Keseweni kaka jabathi wuothe kaka imidhi nyang'. Unadhani jinsi mwenzio atembea, wewe pia utaweza hivyo? Jothurwa lemo ema ji riwo. Wakwetu maombi ndio watu huungana, Dhoot ka dhoot pogore. kila lango watawanya. Nawinjo ka jaduong' wacho niya. Nilisikia mzee anasema Onego ji ogige dhood joka dhood joka Dan. inafaa watu wafute kwenye lango la damu. Dhood Dan wacho ni ok wanyal dong' ka jomoko oseyudo kargi to wan wadong'. Hawa damu nasema hatuwezi baki kama wengine wasapate sehemu sawa. Jogi oyudo kargi ma gidhi dake. Hao wanapata sehemu pa kuishi. Wan joka Dan pok omiwa. Sisi wadamu hatujawahi pewa. Wan joma chunygi lit. Sisi tuko na roho chungu. Omera dalani nonego gwe. Hapa boma inastahili wapweke. Shida ni dalani joyal ng'eny mohingo jolemo. Shida ya kwamba wahubiri wako hapa zaidi wa waumini. Ng'ato ka wadgi ochung' to ok dwa gone wadgi amen. Mwingine mwenzie akisimama wewe sisema amen. Joma moro wengegi ema ng'eny mohingo kata joma miyo wengegi. Wenye wanakodolea macho ndio wengi zaidi wenye wanafunga macho yao. Kanisa be ema kosebedo gi joyal mang'eny ma ng'ato ka ng'ato paro mokore ni yiena mondo an mapiyo yie. Ok ugow, ok uwuog. An gima mora otieno kodiko ni pembe moko nitie mamoko manasekwanye gik moko. Iting'e ni in in gi papani. Kiona wewe kuna wata moja. Mimi nisachukua vitu zingine zangu. Ojido koka nyocha wage chokruok kumachielo. Nyocha osekawo. Ye tulitoka na yeye sasa. Lande Alfredo Mondi koka nyocha oa Ndhiwa. Omondi ni asatoka Ndhiwa. Nyocha olosi ni kumoro achiel to wang'i ng'iyo kanyo to pachi ok ne. Wewe umetengeneza pale pamoja, hawezi akaona. In be dwa piem kodwa. Wewe unataka kusinana nasi. Wan kwatieko ka. Sisi tukimaliza hapa. Nyasigo to chomo choo dhi Migori. Binti wa Sigo tunaelekea Migori. Ane achomo choo Mabei. Mimi naelekea Mabei. Jali dhi kumachielo. Yule anaenda sehemu zingine. Kaka wamedo rade pembe. Jinsi tunazidi kukutana Kaka kwa Achiel. Uga moja. Idwa pame kori. Unataka kupiga kifua. Mabe chunyi loro ka ng'at mane owuogo ni jogo dhi loko ji jolendo. Hata roho yako umefunga Koro utabadilishwa. an Otieno kod an jana Kisumu abiro yalo Nyakach. Naweza kuja kutoka Kisumu na kuja kuhubiri Nyakach. Nabiro yawo kanisa ka. Atinafungua kanisa hapa. Wa Kisumu town maduong' a city. Kisumu ni city, ni kubwa. Kidware moko ma bende bet ka gima ofuk gi be pinyruoth nigo joma nikech ing'e niya gini en pinyruoth. Hii ni ufalme, nataka wenye Awacho ni nono. kwa laini. Ting'ne Yesu badi. Haleluya. In kionge pinyruoth onge. Kama una ufalme hakuna. Wan gi gima miyo ng'ato ramo. Kuna kenye nafanya mtu akaze ama aamue. Ruth kono Naomi niya, Ruth anamwambia Naomi, ok aweyi. sitakuacha. Kama idhiye Pale uendapo, ema adhiye. mimi pia huenda. Ok adwa dich gi mwandu jodalu gima dichgo. Sitaki mali ya kwinyu kinyi niko naye naja. Nyasachino Mungu wako. Ok adwa winjo gik miwacho kuomi. Sitaki nisikie kenye wanasema kumuhusu wewe. Ok adwa winjo gik miwacho na ni sefe. Sitaki kusikia kenye wanasema wewe. An Nyasaye mane iradogo. Mimi Mungu nilikutana naye. Adwaro e kind jogi. Ninahitaji kati yao. Haleluya. Haleluya. Mano Hiyo yako. mano opidhi e ndalo kech. Hii ni kulisha wakati wa njaa. Manorwaki kaonge nanga. Alituvisha kama tuna mavazi. Manomako lweti kiywa goro. Alishika mkono ukikushika mkono. Obiro morwaki nanga kionge nanga. Alikuja akakuvisha kama ule mavazi. Amen. Huyu ndiye yeye. Ng'ato nigi Nyasaye wudo yo. Mtu akiwa na Mungu mwenyewe Kama tek onge. hakuna pali ngumu, Kama tek onge. hakuna pali ngumu. Wan nopuonjwa ni forward never backward. Sisi tulifundishwa hakuna kurudi nyuma, Wan kata lweny tek wan wadhi. hata kama vita ni mangumu tuenda sisi. An ating'o dala maonge dhoranga, dala maonge kamidonje te nawacho nabiro dhi. Mimi nilibeba boma pale, hakuna pa kuingia na kutoka. Nilisema nitaenda. An ndalo nyaka wuonwa nokia kata bech ndiga. Hata baba yangu hakujua bei ya baiskeli. An ema akwongo molo gi gari e dala. Mimi nikaanza kuleta gari kwa boma. Wuonwa naiko gi magogo kaonge kata pesa manyiewogo sanduk. Baba yangu tulishikwa na bao kama kuna pesa kununua jeneza. Awacho ni bas generation ni aloro. Nikasema kisasi imeisha, Lweny ni ochungi kanya biro. vita simami na kuja. Loko tanda wacho ni un kama nowacho ni ok nyalre. Nikabadilisha tanga, nikasema Bwana sema haiwezekani. Nachaka dhi amanyo kama nigi chako felgo. Nikaanza kutafuta pale walianza kudidimia naye, Kama nigi kungo felgo. pale walididimia naye En Kisumo. ni pale Kisumu. Kisumo ne makadon. Hapo Kisumu nilipoingia, Mangima nokethorego. maisha yangu yakaribika. Awacho ni Kisumo ka. Nikasema Kisumu hapa Ema bede gi ploda to gi landina to gi dalana. nitakuwa na nyumba yangu, nitakuwa na plot yangu. Kisumo noriembogi. Kisumu aliwafukuza, Dala nyalo riembi. boma inaweza kufukuza, Town nyalo riembi. miji inaweza kufukuza. Mano otamore. Ikashindikana. Kisumo notamre rwako. Kisumu ilishindikana kuwavisha. Akon abiro nyono. Nikasema nitakanyaga, Abiro bedo go gi thuon. nitakaa nayo kwa kazi. An ne. Ona, Mama Mary an rule mara ga momiyo ji winjo ka penjo ni Otieno kod Ker nyathi sibuor nang'o. Mimi- An rule na en niya. An iluonga ni Gogeta. naitwa Gogeta. A man who koseamua no otimo to otimo kata ji otamore. An better I die or I live. Mimi nikiamua nafanya, nikikufa ama nikiishi, ninaifikia An gima aseamua natimo tatimo. kenye nimeamua natenda, mimi natenda. Bibiro winjo ka jogo koni ni odike na Gogeta en gima oamua no an onge kama inyalo lorona. Odiko ajali, An Otieno kod onge kama inyalo hakuna sehemu ya kunifungia mimi. Amen. Amina. Atang'o ne ne jatich Nyasaye ni pichni mag jok maseradogo. Namuonyeshea picha ambayo ya wenye washakutana. Penja notieno kodi kukuti gike nade. Akaniuliza, huku umefika aje? Jogi tigik go nade. Au umefika kwao vipi? Anyise ni an onge kama ng'ato nyalo lorona. Mimi hakuna pahali pa kunifungia. Nikech mano e wach mokwongo manopuonji. Hii ndio neno ya kwanza walinifunza. An gima adwa timo atimo. Kinataka kutenda, mimi natenda. Ma ok gacha mokwongo. Hii sio gari yangu ya kwanza. Geche asewilo. Mimi shabadilika magari. To kaka nopuonja ni gari en chuny. Na vile nilifundishwa kwamba gari ni roho, Nakawe pinyruodh chuny. Nilichukua ufalme wa roho. Kamano. Joya magona me. Watu wa ukumbi sema amen. Gima tami gike no tami atama gike nikech in mimbeko tur. Yenye inakuzuia kufika, wewe ndio umelegea. Mana adier. Ondikie muma ni ka uyie kuoma to gik moko duto te. To te. Imenakuliwa, ukikubali kwangu chochote Nyalore. inawezekana. Mano nyalore ma kata nok isomo. Hiyo inawezekana hata kama haukusoma. Nyoro nyakano ma jaod jatich Nyasaye Bishop Calvis penja ni to baba kilasi adi to akone ni mokwongo an kilasa kawacho ni dhi nyiera. Oh. Nikech gima notimore nakwero japuonj ni piny ok luorre. Oh. Japuonj noyawo koda lweny. Kiwa mtumishi akaniuliza, wewe ulifika kwa darasa ngapi? Nikasema yangu ni kama Nikech historia. japuonj oamua ni mondo obi owuondwa e klas to an ariek aneno ni omuoch nopuonjo ni piny luorore. Ah, mwalimu ameamua kutufunza, anasema dunia ya usunguka. Apenje ni to ere kama piny luorore go japuonj kiwache miriambo maber e piny obet. Kata Usema nabet. uongo, inasunguka aje dunia na mimi nimeketi hapa? Piny obet ochung' ka tiende. Dunia imekaa hapo.